bunge otwage wiye. Nikech ang'eni nyaka sani bende jatend piny osebedo dwach mana ni wati gi dhok mar osebedo kosayo jod bura osebedo kosayo jopiny mar mondo mi osiro omenda makamoduchi maka wuone bende odiochieng' no ero mogik ma bende jopiny biro bedo katero pachgi mane od bura mamalo kotenre koda kapo nono ni gisiro kata ok gisir. Daktari njalo nyi weche mag ochumi mana kachako kodi mana kaka japiny isiro paro mar chik mar omenda ni koso nang'? Nitie kuonde ma owinjo wasir to nitie kuonde ma owinjo kik wasir. Wachaki kuonde ma owinjo wasir. Kuonde ma owinjo wasir. Nitie paro moko ma sirikal ni oketo mar geng'o cheap imports. Kaka thurwa en kuma ipidhe rech kendo igole rech. Koro ka sirikal oketo chik matek mar joma kelo rech koa China ma ka gikelo to gichulo tax mamalo, mano kama wanyalo owinjo wasir kaka jopiny. Nitie bende tije moko ma joma thindo timo kaka jok maloso kombe, furniture, kaka jok mawang'o gik moko kaka dhoudi mag steel. Mago ka sirikal oketo chik ni ok iom oko makati iome oko other than East Africa tichulo bei mamalo. Koro mano ting'e ni konyo jopiny mondo ohandgi obed maber. Omiyo kanyo tasiro finance bill no e yore magi protect go local business. Kama